Erokamano kuom kete Ramogi TV kaendi wadhi mbele gi chenro mar duol ni migawo mar thieth chano daro osiptal ma ithiedho godo dang'ni mar paro ma Mathare nyaka e gwenge ma Ngong kama omigi lowo maromo eka 200 ma gipani biro konyogi e yaro osiptandno kendo miyo jotuo mang'eny thuolo. Maendi noyangi kod jagoro mongirore e migawo mar thieth Harry Kimtai mane ochopo kod jokanyo mag board mar osiptandno ma Mathare e nyim komiti mar rango kaka itiyo kod mwandu mag piny owacho mar duoko penjo ewi kaka gitayo chenro mag thieth. Kimtai okoni gibiro chwalo bajet maromo gi dar ka gidhi Ngong. Nonro ma piny owacho yango ni kuom ji 10, 4 kuomgi ni kod dang'ni mar paro. The number of Kenyans who have the mental challenges, he said that it's 4 out of 10. And we do acknowledge that, and I want to say that that's the main reason as to why the ministry elevated Mathare to Mathare National Teaching and Referral Hospital to cater for that. That means we've appreciated that and we want to take it to a high level. That means it's going to be a referral center for mental illness. Moving it from where it is to where the current location that has been identified is because of the nature of the patients that Mathare handles. That it requires a more serene environment where their issues can be handled because it requires a lot of what do you call handling on counseling and all those things. So it's not just a question of the other normal sickness, but because it requires counseling and therefore it requires some other recreational facilities that current status as to where it is will not be able to handle. And I think that is the decision that was made.